IEBC to both the law and the constitution. Jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua orwako ng'eto mar doho ma owito oko ng'ur margi ewi duoko mar yiero ma tarik 9 ma dwe mar 8. Raila kod Karua kata kamano okoni ok giyie gi kaka doho onono burano kendo ma ochwe owito oko ng'ur duto manyocha ne gichwalo. Eric Owenga nigi ler mar wach. Bang' yudo duoko mar doho ma koro oyango William Ruto kaka jago mane oyier e yor ratiro, jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kod jalupne Mikai Martha Karua okawo thuolo mar chiwo duoko magi. E ote mare Raila owacho ni gineno ng'eto ma ogol gi doho mamalo mogik ewi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Omedo ni gisiro chik ma pacho ka kendo pod gichung' ne ratiro. Raila bende nolando ni gichiwo luor ne ng'eto ma doho golo kata kodoko ni ok giyie gi kaka ng'etono otim. Azimio wacho ni okindegi ne opedho neno moromo kendo adieri nyo ni korgi, kata kamano joyal bura ong'iyo wechego e yo mopogore. Gihum ahinya gima omiyo doho owito oko weche duto 9 manyocha gipedho. Podi ok ong'ere okang' machielo mar siasa ma jorito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi kawo mak mana ni ote margi nyiso ni podi gin e paw siasa. Ote mar Raila yango ni safar margi mar kedo ne ratiro mar oganda podi dhi nyime kendo gibiro medo kedo ne demokrasia. Raila ojiwo johera magi mondo mi obed kod horuok. Eric Owenga, Ramogi TV. Bang' doho mamalo mogik puodho yiero mar William Ruto, jakom mar IEBC Wafula Chebukati